Kehancha gwenge ma Kuria e kaunti ma Migori omed ngadho nyaka rang'iny mar Munispaa bang' higni 11. Jodak e gwengego koro ni kod chenro kata geno mar yudo chenro ma ichwalo gi piny owacho ne jopiny ka ok gidhi nyaka e boma ma Migori manitiere kilomita 20 kowuok e gwenge ma Kehancha. Jodak ma Kehancha osebedo ka yudo pek e lawo chenro mag thieth kod mamoko e boma ma Migori ka koro gin kod geno ni loko boma no nyaka Munispaa biro bero ngimagi kendo nyayo dongruok e gwenge ma kono. Gavana ma Migori Nyaka wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori temo duto manyalore mar neno ni bajet mar kaunti olosi e yo mabiro chwalo dongruok nyaka e boma ma Kehancha. Kehancha en boma mar 4 ma koro oseketi e ngadho mar Munispaa e kaunti ma Migori bang' Rongo, Awendo kod boma ma Migori. Wakuri walilia sana. Walilia kwa sababu ilikuwa imeandika watu wao, ilikuwa ndio inatengeneza barabara, ndio ilikuwa inaondoa uchafu kwenye mitaa, ndio ilikuwa inahakikisha taa zimewaka katika mjini na masoko yote yalikuwa masafi. Ilipoendelea ikaenda zake kule, mambo yote yakaribika. Barabara zikawa ni matatizo, maji ikawa ni matatizo, ikawa taa zimekufa, hata choo zimekufa, uchafu umejaa. Nitamshukuru bwana Mheshimiwa Gavana Ochilo kwa sababu ameiregesha kwa muda mfupi akiingia katika serikali yake. Venye wengine wanatarajia pia ni kazi. Najua kazi board iko na jukumu kubwa kuhakikisha wametengeneza kazi ambazo zinaweza chukua wananchi wa Kuria na pia Migori yote. This launch is intended to accelerate the development among our brethren and sisters in Kuria community in terms of urban planning, in terms of planning for industrialization and getting investors. Today's event is also supposed to commence the budgeting for our community here. It's not enough to talk about Migori without allocating funds for a certain part of Migori, as we have been doing for Rongo, Awendo and Migori. Gavana ma Migori Nyaka dwaro mondo